nya medo mana matin nikech wach ma sister lero no en gima wabo paro kuom higni mang'eny kata bed ni papa osenindo apa ni higni 100 mabiro en gima ibo par kabisa nikech papa ne en ng'ama neno mbele to ineno mbele no bochako duoko wachien hii penjo ni laudato si no wanya translate wanya wache gi dongere kata wanya wache gi dholuo gi dongere and praise to you be to you Lord dongi tiende ni poch gi pak mondo dogni in ruoth poch gi pak odog ne ruoth nade kar chakruok kane Nyasaye ose chweyo gik moko te mo chweyo dhano to omiye gigo te galworane ni mondo mi dhano orit gigo te to alwora yo sister se wacho kako winjo be ni warito alwora to gimomiyo gini bo bedo wach ma pod wabo neno ndalo mang'eny sani king'iyo koth chwe mondo mi bie studio kae koth ogoyi sikwok to chieng' be rieny mar atari kawuono koth chwe kapok imako mita mar koth chieng' oserie dongere dendo ni climate change to gik makamagi kok wakao mwakete chunywa wanyalo bedo ni waweni magi gik ma wataalamu wacha jo science wacha tino ka papa kosekele mokete puonj ma kanisa manyiso ni dhano kawo to kete chunye tineni an kaka ani winjo be ni arita luorana emomiyo kendo ko ineno ni papa ma en jadolo kendo jabiskop ma Roma en ng'ama okawo puonj kanisa e yo mopogre kabisa king'iyo puonj ma eklesia ibiro mana kanisa tisomo ni muma to walero mana wach kama muma wacho to ko papa chako kawe to kete kaki dak mondo mi ibi ni wach ni omaki nikech an kaduoki chien mi neni kar chakruok Nyasaye no chweyo dhano momiye gigo te opone ni rit magi ko kakete in the current context kako wache gi kisungu ko kakete piny masani to kinya neno ni ma wach mowinjo be ni kawi kete chunyi kendi dak God ero kamana inya ilero kanyo yo makare gino mane sister olero karkata koro penjo ma kelo kuomi kata waduto wadhi bedo thuolo mar rango penjo ni en kotenore kod ngima papa chenro mag nyayo kwe kane nitiere piny mar Sudan ma milambo kachiel kodaka kwayo mosebedo ka oro ne pinje mano mopogore piny Syria lweny mane nitiere Gaza piny Ukraine kod Russia ka gintiere kod lweny osebedo e okang' manyime ahinya mar lando kwe ne telo mopogore bedo ni onyalo bedo ni okwayo jotelo mawuok e pinje mantie kod lweny gi deka dipime e yo machal nade kod yot ma ntiere godo ne chopo ne pinje maponono ntiere kod midhiero mopogore magikale ojatelo makata kano yudo jofwambo kakadho jofwambo en ng'ama ne nyalo loso kod jofwambo mayot iwacho ni ntie jotelo moko makata kwadhi e misa chieng' Jumapil wacho ni Father Dongi nyalo miyowa statement matin ka bang' wacho ni adhi e misa moro St. Margaret mar ranyisi owuok kodi kama chielo wacho ni en mane ng'wech to Papa Francis ne chiwo thuolo ne jofwambo ute fwambo mopogore koko nyalo loso en gi jogi mane loso e loe ahinya kotene kod gigi achiedh nade momako pinje mopogore ahinya mag lweny. No ilero maber kabisa Cleophas kendo ilero weche ariyo wach nyayo kwe to gi wach loso kata tudruok ma wach man ahero ahinya nikech mano be oluwore gi kor katija gimomiyo ma timore wanyadok chien kabisa Papa Francis kane pod wang'e kaka jabiskop Boglio kane pod en jabiskop Argentina ne en ng'ama be nong'eyo siasa nikech ndalogo kata kindego embe nene e chuny wachno kata piny ka kwaneno weche siasa okinya pogo gi dini kendo ko en ng'ama nong'e ni siasa dhi kod mane e weche siasa king'iyo nitie ga wach ma nyayo kwe but at the same time kine siasa nyaki los go ganda ko ineno ka gino no dhi okete ng'ama ong'e loso kendo nyalo loso mayot kendo nyalo loso piyo seche moko jomoko wacho ni gini ne miyo kata jok motiyo godo seche moko pek ni magi jofwambo gi keyo kango kalo papa ok bi tamre loso kodi to kose loso kodgi seche moko ng'ato nyaka wach mowacho no to dhi miye meaning mopogre wach nyayo kwe be wabo yudo lokruok be en gima nyalore apani wach nyayo kwe en wach matek ahinya e kinde gi king'iyo kuonde misewacho Syria Gaza kendo gin gik ma ji ok wach mayot sana ka in ng'ama nie siasa kata ka in e telo mar kanisa gin gik ma wacho tek
kinde mang'eny ji dwani giwach weche maber mamoro ji to papa nong'e ni moro ji seche te ok nya konyo piny emomiyo nyaka iwach weche matek go especially sama ko idwa wache wach loso kwe kende pinje misewachogo en waneno ni osekawo the initial step progressively tiende ni mos wageno ni weche manosechako wacho ji manosechako riwo kwe manosechako kelo en gima wabro neno ok en gima ineno odiochieng' achiel ni kawuono akelo jok madhawo dichiel tawacho ni un kelo kwe to uweyo dhawo that same day en gima ineno mos koro wan gi geno ni tich manosechako e nyayo kwe wabiro neno e pinje mamoko kisungu wacho ni he has planted the seeds to ka in ng'ama osepidho kodhi dong koro irita mondo kodhi no dongi wang'e ni kodhi no biro dongo kendo biro nyak kabisa